Hiyo ifuate barabara iingie kwa hiyo culvert na iende kwa mto, kwa sababu hiyo ndio rahisi. Jago moro ma wuon nyithindo abiriyo oula nyoywero e aora ma Thangata e gwenge mag Uragate mano kar chung' od bura ma Tharaka ka chenro mar manyo ringre are odiochieng' manyoro nyogore e lwanda. Jodak ma Tharaka ngimagi ni kama rach e kinde ma ging'ado aora ma Thagata no ma sani pi thoro pong'o kendo muomo kaluwore gi koth mapek mosebedo ka chwe e thoth gwenge ma pacho ka. Onge mar olalo e thoth aore ma pacho ka kod moko kuom apeyni en achiel kuom gigo mosebedo ka kelo midhiero mar lal mar ngima kod mwandu e kinde ma koth mapek medo chwe e kor gwenge. Nilikuwa nimetoka kusaga unga. Wakati nilifika kwa mto, nikakuta maji yalikuwa yamefurika. Mi nikavuka mto, kuna wengine walikuwa nyuma wakakucha. Yeye alikuwa namba 3 ya kucha. Alafu akaingia kwa maji, tukaona mtu amepotea. Alikuwa ametoka ng'ambo ile ingine, alafu nikapigwa nikaambiwa alikuwa anavuka mto jioni. Alipoingia kwa maji, maji kamteremsha pande ya chini, alafu wenye walikuwa kwa mto wakamtafuta akakosekana. Ndio sasa asubuhi tukarauka kumtafuta, tukamtafuta hadi kwa leo hatujampata. Maji yalikuja kwa kishindo, yakampata katikati, yakamsomba. Tumerauka asubuhi na mapema, tumepita safari ndefu along the river banks. Tumetembea for more than 50 kilometers tukimwangalia along the river banks, na bidii zetu ni kama hazijafua ndafu. Hapo visa vimezidi kuwa vingi. Kila msimu wa mvua kila mtu anasombwa, kila mtu anasombwa, hata kuna wengine wanasomba mara 2. Hawa watu wa siasa wametuambia mara mingi watafanya hiyo daraja, lakini bado hawajafanya. Sasa watu wamepotelea hapo wengi. Wakati huu tunaenda kufungua shule, watoto wa Ntoroni Secondary School wako, watoto wa primary wako, na bado hatujapata kitu ya kuvuka nayo. Luoro mako jodak ma Kitutu Chache ni ginyalo bedo maonge